Gavana ma Kisumu Anyang Nyong'o otayo romo e kinde jotelo ka gitwak e wi yore mag duoko kwee e tong' Masondu. Romo no luwo tulo mane omuoch tich adek gotieno e tong'no kama oganda moko noyudo hinyruok kane gwandruok omuoch e kind dhoudi ariyo madak e kiewo mag counties ma Kisumu kod Kericho. As a person coming from that area, I know that the security are dealing and governor is dealing already. We want to ask the leadership of the county of Kericho to emulate what Governor Nyong'o has done today and call their people to order. There is completely no need why we should kill each other because we have lived peacefully in the past. It's not only talks that's going to stop the deaths that are occurring in these skirmishes. We need action. We need the killings to stop. Beyond those meetings, those killings must stop. We've seen who the victims are and what they died of. Shots from poisonous arrows. And that directly indicates which side is the aggressor. Our lives matter and we do not want to see any more of our people dying. Kwagi ni mondo gibet piny mane ginyisa ni gisechako bet piny kendo nyegi luongo jotelo mag siasa kaka lomo bwadegi magilosogo magiwinjore ni kudo kuyonego bejero kuom hawi marach kata ka mago nyose dhi nyime to pod thagruok odhi nyime ma jowa mang'eny chiegni jauchiel mochuoga sere moko sekel Ramogi ogigo dinga teaching a referral hospital kaeri kendo kaka kendo abiro dok kuro mondo ane are gima dhi nyime. Omiyo wakwayo sirikal maduong' ni ok ber ka ng'ato matiyo na rita kwe owe position achiel aming'a ahinya samano ineno ni koro en gi gombo moko ma ok oluwre gi tije